makare ahinya. Dolphine in korka koria kene paro nadi winjo kanyo ka nyambok wacho ni nyalo bedo ni rawera manitiere kod riyo mar telo koseyiere to ojwango rawere mane okonye manyo loch kata mane okonye goyo piny e kinde campaign kalure ni rawere go seche moko ne gikonya goyo piny to pesa mar campaigning ne onge mane momiyo seche moko giloko kitgi ni rawere wetegi to koro gisiro kata giketo maino margi e jogo mane omiyo gi pesa. In korka kori adira nitiere kaje wi rawere ma seche mag gimanyo piny to gimakore motegno gi youth ka koro oseyiere kacha modhi mbele to koro wiyo wil gi joma nosire rawere wetegi manogone kata manokonye e manyo piny. Okay, erokamano ahinya Joyce. Aparo ni onego bed ni wabedo uphold integrity. That is one. Nikech the moment ma isewuok ni dwaro mondo ichung, jok ma wuotho kodi gi kisechopo kuchoko onego bed ni loko de gi ng'eyo kata bubu modagi mano ma ok onyiso ni koro you have to maybe give them jobs to ok gin gi merit for such positions, but ntiere kaka inyalo inwagi from grassroots to the upper level. Ineno kechi paro ni magi jok manowuotho kodi ka konyi manyo kura ka konyi maybe kaka timago kaka ineno sani Sifuna dineno ka jopiny sani chango ne pesa tiwinjo kwacho ni 10 bob mwaoro no he owes that 10 shillings. And that is what we should do as youth. Sama ng'ato sewuok ni dwaro konyi mi uchako wuoth michopo kucha koro weng'iyo ni in malo gin koro wech kata simbe gi ok idwa kata kidhi dala ok ipar gadi to jo ngware moko ama jo apiko man gine man stage kacha ka nyocho konyaga maber wanya bedo piny. This doesn't mean ni koro idhi bedo piny ni dwa miyo gi handouts. Another thing, adwaro urge the youth to eliminate the issue of handouts. Anytime you walk, there was a time Morara no way about that issue. Nikidhi wuoyo gi jo piny kwayo kura idhi uso market yourself inyisi ni gonywa jo pinje manyisi ni mondo igonygi. Ok wa blame gi, wa understand ni kech nitiere, but onego bed ni sani wang'iyo ni to it is not about ng'ama gonyi, it's about ng'ama ing'e ni kiketo kacha to bro tiyo ma ne jo piny kaka dwarore. Koro kwa keto ni en pesa mbele nikech ng'ane miyo waga pesa kubiro koro en ober apana. Sani onego bed ni wang'i ni ka sani watero Dolphine obedo emobedo nwa kachacha onyalo timo nwa ABCD nyithindwa nyalo lokore development nyalo biro e gweng. Ineno molo ni anadwa chiwo handouts mana mondo mi protect my position in the office, but gima timo ne jopiny to onge. Mano aparo ni gima this generation should leave behind and chart our path on a new slate. Another thing nadwa wacho about konyo mine kaka kora ng'ama miyo joma mine jotelo mamine onego bed ni ging'iyo maslahi sana mar joma mine wetewa to gi nyithindo. Iwinjo nikech iyudo ka there are a lot of issues of femicide, there are a lot of issues of GBV, but are we even amplifying our voices enough? Be wawuotho gi jogi, be wawinjo kata mondo wambe wabede front line. Winjo kaka last year I think nyithindo moseneg Nairobi kar almost 1,500 plus. Angoma women reps table. What are they doing about it? They are not talking enough about it. To nini couples manegregi. Be wawuoyo enough about it. Be wawuoyo gi nyiwa. Early pregnancies. Wakonyore nade. Kata nyithindwa manyiri mayudo school fee otamo. Wanyalo konyo gi nade mondo gidhi e school. Nyar ng'ane cha amin gine osiko wacho mana nyinga. An Nairobi lakini ene gweng kucho. Owacho mana Achieng. Koro Achieng osedonjo. Nekech duonde manogoyo e gweng cha. Then kasedonjo to koro wiyo wil. Mano gimonego bed ni waweyo kabisa jokanyanam. Sani ochopo kuma nyaka watingre malo to nyaka wa exercise integrity kwa ng'eni wadwaro dongruok. Ok wadwar temporary solutions. We need permanent solution for our people. And that is what will make Nyanza develop.